It is now. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba okoni mijing'o ma piny owacho keto mar jiwo kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs osechako nyuolo olemo. Ma en bang' kwan jopuonjrego medore kowuok 375 nyaka 600 ka lek mar piny owacho en chopo jopuonjre 2 million. Jatend migawono mane loso Mombasa e romo mane okelo kanyakla jotend jopuonj e kuonde tiegruok ma kamago ne bende ojiwo jopiny mondo osir TVETs ma ok nenogi kaka kuonde jopuonjre morem e penj. Okoni migawono bende osechwalo kwayo mar neno ni skundego bende yudo masinde moromo mag tiego jopuonjre yudo lony mowinjore. So this 2 million enrollment over 2 million per every year. We have found their purpose. Initially, people thought the people who are going to do courses in TVET are failures. But that is not true, and that's not correct, and that's what we are here to change, that mindset. We need to remove from our parents, from our public, that TVET is for failures. It is not. And that's why this year, we know the cut-off point is C+. Out of the 965,000 students who did KCSE, only 246,000 got C+ and above. But when we opened the portal first in February for COOPs, we decided that let the people who want to go to TVET first be the ones to apply. Because last year, there was a clog. Everybody applied and then the portal came down.